auchiel. Magi jopuonjre monego bed ni timo penj no mano mar klas 12 man KCSE. Eric. Ni Cleophas magi jopuonjre makoro wadonje tam mar 3. Tam iwacho nodich. Tam ma itime penj. Ma jopuonjre mantie klas 12 igeno ni dhi chako penjgi mar klas 12 no mar KCSE dwe mar 10. Koro gin bende gikwayo piny owacho ni wasayo utim winjruok kod jopuonj e yorno mar chudo. Ma bende koro gilase Cleophas no ka pogruok nitiere kind riwruoge ariyo mag jopuonj. Mano NAT kaachiel kod KUPPET. Koro ka NAT odiochieng' manyoro nonyiso jopuonje megi mar mondo gin gidhi e skul chakre odiochieng' ma kawuono ka gichungo ng'anyo margi. Ka giwacho nang'o? Gimi piny owacho thuolo, gimi TSC thuolo mar timo moko kuom wichruok mane gitimo. Mano CBA mar higa 2021 machopo nyaka higa 2025. Ma jatendgi kata jagoro mare kane wuoyo Oyu, Collins Oyu ne wacho nang'o? Ginyaka sechegi jopuonje nitiere mosechwal lemo Cleophas maromo 51,000 kendo giwacho ni nitiere gigo mane gidwaro ma gineno kosekete tim. Koro ma gidwa ni mondo gimi TSC thuolo mar mondo mi omede timo moko manodong' kachacha. To KUPPET kucho gine giramo ka gimoye gi piny ni pod gidhi mana gi ng'anyo margi kaka noland cha. Ma ka giwacho ni nitie gik moko chiko madito ma gintiere godo mane gidwaro no tim to pok okete tim. Mama kore ma choro gi e ng'anyo kanyo. Cleophas kaka gazet mar Nation okete kanyo koro magi jopuonje ma klas 2 mowuok e skunde mopogore opogore. Ma bende koro chiwo kwayo margi ne piny owacho. Nikech magi jopuonje Cleophas inya paro kinde mane koro ne gitimo klas 8 kane gidonje klas 9. Midhusi mar corona manomonjo piny ma skul nolor kuom kinde malach. Ma rochruok nobede e somo margi. Ma penj gi bende gitimo moleo. To kata kamano wach ne gitimo penj maber ahinya moingo jopuonjre manotimo penj mar 2019. Koro midhiero mano mako gi cha. Iwacho ni midhiero mbicha kendo biro seche ma gidwa timo penj ni. Ka koro ng'anyo ni dwa biro. Magi wechego ma koro wacho ni dwa ni oroch somo margi. Koro gin jogo ma midhiero no chakre godo chien kucho mano mar corona kendo chopo gi kodo nyaka e sechegi. Koro gin kod kwayo. Kata kopogore kata mar corona en kane nitiere machielo bende mano mar oula mano no kata mar rino deko chako. Nitiere ng'anyo ma ikore mopogore opogore mano miyo jogo ma nitiere klas 12 to ne gin day scholars kata gin e skul ma somori dok pacho nitiere ng'anyo ma kagi kacha mano miyo gidhi skul mana chieng' wuok tich 2 ok gidhi. Gidhi tich 3 tich 4 ok gidhi. Gidok tich 5. Mana chenare ma Cleophas wach machielo ma begi wacho bende en chudo omenda ma piny wacho chwalo ne somo ewi nyathi ka nyathi. Iwacho ni chwale to bok chwale moromo. Mano be wach mantie kanyo ma koro midhiero miwacho ni okwako nyithindo gi sama koro gidhi e tam mar 3 ni Cleophas. Nyakoro mo jong' manotie kata omie peke ite no mano mar 4 kod mano mar 5. Wadano rangane kama chielo nyakoro mo jong' sigeni to thoth ahinya mantiere ite mokwongo ka oduogo mondo manen gi e yo makare. To sani wadhi ane ite mar 6. Ka iwacho ni en unions divided over teacher strike. Riwruoge mag jopuonj mopogore opogore nyakoro mo jong' nyaka sani opogore en pogruok e paro ma bende mienjo kar ka waneno kanyo picha moti godo en mar KUPPET gin ang'o ma gidwaro mano dwaro maduong' kotenore kod ng'anyo ma bende nitie kanyo koro moge jwang' Eric kae odiochieng' manyoro neno ote 2 mopogore. Collins Oyu mar NAT nogolo mare ka wacho ni oyo wan wasewinjo gima sirkal okonowa to KUPPET wacho ni oyo wan gik moko ma wadwaro pok ochop kare makoro miyo pod wadhi nyime kod ng'anyo marwa kaka nochan odiochieng' ma kawuono. Jotelo mawuok e riwruoge mopogore opogore ahinya mar KUPPET bede KUPPET mopogore opogore osedok kendo kata gidhi bako ng'anyo margi odiochieng' ni ma kawuono idhi time yo machal nade. Riwruok ma kendo jopuonj duto to paro koro opogore. Paro koro opogore ma gima nyowuok odiochieng' manyoro Cleophas. Ka NAT kanyo koten kod jagoro margi Collins Oyu nyo gibedo kod romo mar NAT National Executive Council kama nyo koro ging'ado mar ni gichung ng'anyo ka giwacho nang'o koro gimiyo piny owacho thuolo mar kete tim winjruok mane gitimo kachacha ka poende koro ne giwacho nitiere gigo mane gidwaro kaka nowacho kachacha ma piny owacho osekete tim koro gidwa ne gimigi thuolo mar mondo ginene ka ginyalo timo maka ka giwacho nang'o jopuonj mano osebedo ga kochung' achung'a kar tiendgi bende nitie gineno kochwal lemo magi wacho mano gima ber koro ranyisi nitiere nang'o ni moko bende koro nitie midhi kete tim to kodu kar KUPPET kae ne giwacho ni oyo
ji obed dala, jopuonj obed dala, jopuonj kik donje e klas. Koro jopuonj kik donje e klas ka gin be giwacho ni gin kod gik moko chiko, dwaro chiko ma piny owacho pok oketo kanyo. Koro Clovers kuma nitiere kae, kindegi wadhi neno pogruok e kind riwruoge ariyo mag jopuonjegi. Ma koro wakia ni gila sechegi kaka koro Nat nowacho ni jopuonj odhi e klas ni, wakia ni jo skund primary gin koro gidhi e klas, to mago mag secondary dhi bedo dala. Rochruok nitie kae, rochruok nitie ka ma koro jonyuol bende kia kaka gitim. Nitiere mago ma koro paro nang'o ni pesa monego bed nodhi chulo ficha, onyiewogo gik moko, onyiewogo mogo cham, koso tim nang'o. Nitiere jok moko bende manosebedo kod ikruok manonyiewo gigo miwacho ni kethre piyo piyo. Gin be koro gin gi kod chunygi go to kacha ni dhi bedo nade ka dipo ni ng'anyo ni odhi kaka kupeto chane ni. Ma koro weche mokwako wach mar ng'anyo kae. Koro dhi neno dhi bedo nade kama koro neno pogruok kind riwruoge ariyogi. Aya, nyakoro mo juang kanyo koro ka waranga ne ite mar ariyo bende nitie sigana mantie kar ka wawuok e mago mag somo kidwa nyakoro mo juang range ite mano mar 4, 5 kod mano mar 6 tidhi bedo kod ng'eyo ni kanyo te nang'o matimore. Nitie achiedh nade moro makwako obila mantiere Haiti. En paro ma bende donjo nyakoro mo juang ten mano mabiro gi paro mago mag obila taginya jogi mantiere oko okinyi e ndalogi mwalose ni nyakoro mo juang kasa ni wantiere karka kaluwore kod wede ma bende giseloso godo manyaka sani wantie godo karka e gazet ni mano mar Daily Nation ma bende kinene karka gino madhi bedo karka odhi bedo nade. Eric Okeo Kizito wach mayangore karka nitiere miyo ma bende wacho ni en mino dobila mantiere oko e piny Haiti oloso nikech bende nying gi ok igol nikech nyalo kelo ne ng'ati mantiere oko iwacho ni tabu tich inyalo kone ni ng'omi golo siriwa gik mantiere oko ka ikono jok mantie dala. To wacho kama sikunde ogik kama kore dhi yaw to sikunde kama dhi yaw katemo chopo ir wuon parwa mano mantiere oko e piny Haiti. Gimoyudo en ni ochiegni chulwa kata pok ochulwa pod warito mondo mi chudo ni ochopi. Giwacho ni sani nitiere nyithindo madok sikul monego bed ni doko chako dhi skul odiochieng' ma kawuono to kata kamano achiedh nade maduong' magi kadhe en ni omenda gi bende koro onge kata bills magi kata kaka chiemo nitiere kaka gisiro jogo mantie pacho ka. Mane gima koro yango kocha niero obila kale achiedh nade kata kamano singo to nomigi en singo mar omenda makore lach mano kaluwore kod omenda monego bed ni golo kowuok e sirkal mano mar Amerika mano onego bed ni fund mission machalo kama mano bilion 14.1 mano ting'o nyaka osara ma iwacho ni gigi bende biro mana bang' fwenyruok ma kamagi wuok ma bende magi en achiel kuom omenda go mane opuodhi kod riwruok mar piny mangima mano mar UN. Clovers magi koro familia mago obila manotere Haiti e piny Caribbean mar mondo mi okel kwe. Koro ne gisedhi kacha Clovers Luoch kendo gitiyo tijgi yo makare. Nwaneno chien kacha kano tim lendo kaka bende ne gise mako boma moko mane jonjore kano mako ma koro tijgi dhi makare. To koro ywak maduong' mantiere ni omenda pok ochulgi. Magi jogo mane kane dhi kucho to noneno singo mano migi kacha ni gin jogo mane dhi do omenda nyaka omenda ma balang' malach ahinya ma nyaka jotendgi noneno kacha ni dhi mi milion 1 dwe ka dwe ma bende ni dhi migi kata otiko mar idho ndege kuom dweche 6 ka giduogo kendo gidok. Weche ma kamagi pok omigi koro familia margi chiwo ywak ma kamano bende ne gichiwo yor ma kaka ne wachono fwenygi nyalo kelo rochruok kata nyalo kelo tabu ne jogi mantie kucho. Clovers ma weche makoro wacho nyalo rocho tij obila kucho nikech kitiyo to bende anyuola ni ywak dala kucho gimoro ongo fuku tich bedo ma ok ni kare. Koro ma iwacho no timre tok dweche bang' ka Secretary of United States Anthony neno chiwo chik mar mondo mi ogolo omenda maromo bilion 14 mar mondo mi osiro sara mag obila makamagi onyiew gig lweny bero kama obila gi ochwoe tach kan kat log tij margi ka gitayo godo weche mag rito kwe piny Haiti kucho. Koro weche oket mana makare nie ka tij rito kwe dhi bedo maber to ka en kaka en ni to konya bedo maber onge ng'ano manya dhi e lweny kodenyo. Nyakoro mo juang mana sigara matie kar kaso ma gwane ite mar ariyo wadhi ane ite mar adek mano kotenore kod weche gi mag obila podi ka nitiere chenro mamoko ma pod nitiere karka ang'wanegi ane kae obila mane odhi ka Wanjigi
iwacho ni magi obila man gi lony mamalo ahinya. Iwacho ni ma en special unit mano kama entiere kar ka. Iwacho ni oti kodgi kane gidhi dala Wanjigi kod ndio oganda jo Kenya mamoko mosebedo kacha kolal. Mano e kindegi ma ng'anyo waseneno kwaneno ng'anyo moro magala moro ahinya pacho kae. Ma sigana mantiere kar ka ino mano gate mano mantiere dala Wanjigi man tarik 8/8 kane obila gi ochopo oko ka. Jatenda duond bura ni Masafina osebedo kanyo kaka leche nade gi mopogore opogore. To nyaka sani yangore ni magi ne gin jogo manobiro kata korwaka helmet. Iwacho ni ne gin gi bonde kata magina motegno ahinya. Iwacho ni en sophisticated weapons manitiere kar kacha. Nitiere ne girwako lewni machalo mag obila, helmet mane gintiere godo e wigi, ne gintiere gi moko mane gimako kachal ni gi kamera manyamako tipo makanyo nyisogi kama gintiere kata nyiso jok mani oko kama gintiere ni chal nade. Ne gin jok ma obiro gi lony magi mopogore opogore mondo mi girangi. To mar be wacho ni mosebedo kacha ka temo luwo ndach jok moko be ne molal. Yangore ni gin obila ma nigi lony mamalo mane timo weche. Iwacho ni magi obila man kod lony mararieya. Gin kata kineno kitu gig lweny kata magina magiting'o gin mago man kod teko modhuro. Gin jogo mabende iwacho kata kaka iwachono ogudu magirwako mano mar helmet nigi kamera mamenyo kora keno menyo nyaka korot mo gol picha gi mantie kacha cha. Magi obila miwacho ni nitiyo godo kano monjo dala Wanjigi mantie Muthaiga kacha cha mano tarik 9 dwe mar 8 kano wang'eyo ni ng'anyo ne nitiere tarik 8 kacha cha. Ne gidhi kanyo ma gimanyo kanyo kuom seche 13. Mano toka ditiyo obila moko be mano osedhi kanyo chieng' tarik 8 godhiambo. Mabende nobudho kanyo kane seto dala Wanjigi kanyo kane se itude kanyo ni en gi gik moko machalo mag lweny kanyo e Cleophas. Koro iwacho magi obila mitiyo godo be kata jogo miwacho ni oselal kama ne gin magitiyo kodgi. Bende kiwacho nang'o tarik 13 dwe mar 8 nogono obila machal kamae nodhi Madhioya dala jago moro miluongo ni Mashiri. Kane gidhi dala kacha ma ne dwaro kom MCA kuma chon kucho. Ma iwacho kanyo ne Mashiri ni en wuon jata tije bad bengi mar Equity ma itudo kod lalo mar omenda mar bilion 1.5 kacha cha. Koro iwacho ni CCTV ne golo kaka ne gidhi dalano kane gimanyo kanyo. Mabende iwacho del mopogore opogore magisedhi kanyo Cleophas ka iwacho ma obila mabende koro nene ka gima piny wacho tiyo godo. Inyaparo chir ka jatend piny Kenya William Ruto kane donjo telo nowacho nang'o nitiere kweth moro mar obila mane piny wacho makadho ne tiyo godo e sando oganda mako oganda kagi kacha lal kod oganda oyaye mano wacho nang'o ma kweth mano dhi ketho. To koro embe kano osedenjo telo nwaneno kanyo ka iwacho ni kweth moro ne odhi los miluongo ni special unit mabende koro ka iwacho ni tiyo kodo e tim mar manyo jogo mabende koro iwacho nang'o ntiere kaka chando piny owacho. Koro dhi bedo nade? Nyakoro mojog weche thoth pod kama gintiere kar ka kendo gibedo kae ka girango achiel kachiel nigi to gichal nade. Gima yangore ka nyakoro mojang e oboke ni e ite ni mar adek nitiere obila mago mantie ka DCI nitiere mantiere NIS. Ing'eni ne gitiyo yo machal nade. Gazet mar Daily Nation yangonwa kar kae ni nitiere kaka nitiyo kod jo NIS kod DCI gi obila moko ma kawaida mondo mi gilu ndach jogo mantiere mbui kata matiyo gi mbui e chwalo oganda mondo mi wuog oko e weche gi mag ng'anyo. Koro kama kaka ne gitime nyakoro Mugejwang. E itini mar adek iwacho ni nyaka sani ne nitiere bura mano chan Nairobi ka mano wacho ni en high level security meeting mane nitiere bura Nairobi ka kendo luongi kanyo mondo mi gibi kod yore kata gi brainstorm yore mago maga neno ni girakore kod jong'anyo yo makare. Achiel kuom gigo mane giwacho ni dhi bedo kar ka ne en achiel kuom DCI mabende dhi bedo kacha ka telo pisas mag DCI mane dhi bedo kacha ka telo ne chenro machalo kama. To ne gidhi bedo ka gintiere e log tich mopogore opogore mondo mi girang ni kaka ginyalo tiyo kumoro achiel kod jo NIS bende mondo mi giyud lony. Jo NIS nitiere nyaka gi jolony mage weche mag mbui miluongo ni IT experts. Koro gima IT experts gi ne timo nyakoro Mugejwang gibiro to girango mbui mari to giwacho kanyo ni aya koro
Eric Okeo Kizito post gima chalo kama. To gimo post, oseposte kuom thuolo marom nade. Hashtags mane mosebedo kotiyo godo. Depo ni entiere gi following manya mi jok moko bende wuog machopo oko, giwacho ni sawa. Ngani entiere kar ka. Yangore ni IT expert team ni gintiere kumoro miluongo ni ne gintiere Ruaraka. Kendo kama ne gintiere kar ka, kae magibiro to koro gichako luwe mos. Gichako luwi mos koro ka gineno kaka itimo gige yo makare. Kendo bang' ka gisemaki ma giwacho ni in koro in ng'ama chalo kama. Gikawo details magi to gibayo ne DCI. Jo DCI koro kawo gigi to koro gin gi jok ma swing into action. Tiende ni koro girwako lepgi ma ginyalo rwako ka gin bude kata girwako abuog rombe to gidonjo nyamburko moko ma oko maonge number plate. Kata number plate moketa taro. Mondo mi ka gichopo iri kikene gin jok mage. To egi kanyo bende e obila mane biro mondo mi otim abductions gi kata ndhiyo ji aoyaye mano gi thuon. Gima nitie kanyo ne gintiere gi jok manigi tiegruok mamalo mag deal kod jonjore. Mano iluongo kanyo ne gin anti-terror police. Bende nitiere iye kacha. Koro gin gibiro iri woni magi mana obila mobiro iye kanyo. Nitie jok moko rwako kata uniform mag police. To gin anti-terror police kama gintiere kara. Kama iso ni jopiny noromo gi jogi achiel kachiel. Kendo kanyo nomiyo moko kuom gobedo gi luoro ahinya. Iso jok mane udil godo nok gin jogo ma ponono kaka namba ni kumoro na kiano yudo dak ne gibine Eric Okeo Kizito ka. Neno kaka ne gidio keter jaod bura machon. Kamano. Moywak jo familia ne oywak ahinya odiochieng' alanga. Bang' noduogo weye. Jatend jopuonjre mano mar Kenya School of Law mano mantiere Karen Okado. Okado bende kaka ne gidhiyo gin wacho ni en ondhiye to wuok kode mana ng'wech. Jok mano ondhiye gi mano jok mane go kode mbaka mana kama ne nitiere kanyo. Wacho ni riekni magin godo bende ne biro mopogore. Mano kama gintiere kanyo koro mojwang. Somene ite mar 3 kanyo. Ibeda ne kor ng'eyo ni kanyo to weche gibiro yo machal nade. Wadhi ane ite mar 7. E ite mar 7 nyakora moge jwang ka nitie sigana moro modane mondo mwarangi. E ite mar 7 kanyo nitiere gimiwacho ni Raila Odinga wuok. Ng'ama dhi kawo kare ahinya e duond bura mar ODM. Mano kama gintiere ka. Mondo mwanegi ane achiel kachiel. E ite ni mar 7 mane wach mantiere wiye ka to bang' warang' mar Gachagua kwano motemo goyo kar kanyo e aluora mopogore kanyo kae to bang'e ang'wane chenro moko mabende bedo kae ka waluwo gi nyakwara moge jwang' odiochieng' ni ma kawuono. Iwacho ni koro ng'ama dhi bedo kaka okare. Iwacho ni idhi rang weche machal nade ogolo duonde gi jotelo mamoko mag ODM. Jatend Raila Amolo Odinga ka koro bende ne timo twak mar 2 kod jotend migepe Musalia Mudavadi kachacha. Koro nowacho nang'o? Koro dwa weyo siasa ma pacho kaya mar mondo mi oket mijing'o e siasa mar piny Afrika. Modhi dwaro lemo mar riwruok pinje Afrika AUC kucho. Koro gie jumani waneno kanyo ka koro Raila Amolo Odinga dhi chako kampen motegno kanyo mar dwaro koma kamano. Koro wach mantie kae ni ka koro weyo lemo mar tayo duondo mar ODM en ng'ama dhi kawo kanyo. Yani koro ombulu kata ji timo pogore mosechako sero koma kamano. Karo jogo moket kanyo oket gavana Masia James Orengo. Mai wacho ni osebedo kod Raila Amolo Odinga mochiegni ahinya. Ka koro en bende okete kanyo ka koro nitie jogi bende ma dwaro mar mondo mi oyud koma kamano. Ng'ano ma bende idwaro no yud koma kamano en gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o ma bende koro bedo gavana e tielo mar mogik e kaunti ma Kisumu kacha. Magi jok moket kanyo ma koro idhi nene to dhi bedo nade. Wanyaparo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nyo ket kanyo mar mondo obed jakom mar ODM. Koro iwacho nang'o? ODM kuku mare en Nyanza. Umiyo koro no ka jotelo mawuok Nyanza gi ema koro bendo ket kanya ahinya mar mondo mi odhi okaw lemo kamano. Inya paro kacha jalup jatend katogai mar ODM nyicho osepogne ji adek. Opogne gavana ma Mombasa Nasir, opogne gavana ma Kisii kachiel kod Senator Mavihiga. Mabende koro jogo mabende nwaneno kacha ne nitie kod tek modhuro mar mondo mi oyud lemo kamano. Nwaneno ka nokogi magidhi bedo tend migepe. Mano paranya kachiel kod jo magito kisiasa osegol gi kanyo.
koro gino dong kanyo, ng'ama dhi bedo kanyo. Kata jaod bura ma Embakasi Babu Wino bende kinde machien kanyo nwaneno ka en ng'ano ma bende ne nyalo dwaro lemo makamano. To koro iwacho nang'o, ochalo ng'ano ma bende koro igwetho gi oko nikech kata ka nchipogo lemo moko gi iwacho ni nchoko yudo. To nowacho nang'o ni mano bende ok lichne ni en bende kata mbele kanyo obiro mana yudo gino ma odwaro. Koro mana siasa idhi ng'iyo ni to ODM ni ng'ama dhi kawe ma dhi tare. Aya, nyakoro mogi juang mano ka montiere kar kanyo warangi ite mara paka chiel kinde mabiro to sana ngisoma ne mar Gachagua ne ite mara abiro podi mondo yod mabiro ma pod warango kar ka. Eric ochopo komada chope wach mogik ma bende dhi bedo kar ka. Mar Odinga no bende ma walose mokalo no yudego ite mar 9 gazet mar The Standard ka gwacho ni my vision for Africa ero Raila Odinga ero koro ikore ni lemo mano mar bedo jakom mano mar AUC odhi chalo machal nade warang machinglo mane ite mar 11 nyakoro mo juang kanye mantiere paro ma ka mogika kato bange watieko ka wadonjo e nonro mag weche mag tuke sani Kizito giminde ne gazet ka en weche mag ng'anyo koso attention class ng'ami kon attention to ninde class obedo kanyo to japuonj siamo mano omenda mantiere kar ka sikunde ya odiochieng' ma kawuono jo primary osedhi wan gi nyithindo moko mantiere kar kacha mantiere Nyalenda Primary School mano mantiere alwora ma Ahero kichomo gwenge ma Otho mano kichomo gwenge ma Awasi nyaka watorego gere iwacho ni sani kama gintiere gin gisedonjo class to jopuonj bende gineno Sara koso nang'o mantie kacha attention class ne sirkal onindo kata oumo ite ne jok moko sirkal nindo jal matwara ino kata keno leko nino ma gik moko wuka kanyo sirkal nindo jopuonj ko attention class to sirkal ema ninde desk kar mondo mi nyathi yud ko ninde desk sirkal ema nindo kuro gidwaro omenda giting'o omenda kucho miwago to ng'ami kono no migo omenda ninde class nindo mar adier otwaro. Aya, nyakoro mogi juang Kizito mane makelo e giko mar nonro magazet makono watieke piyo nonro magazet biro kar ka wach mari mogik ema wach na mogik ng'ene siasa Cleophas Yetek ganda diere mano Gachagua owacho nang'o tarik 31 dwe mar 12 ema koro gidhi nyiso yo. Owacho nang'o nitie jogo mawuok e masa mar Kenya ma ok winj jopiny ok winj ground en osewinjo ground wuotho e kor gweng' kinde ka kinde winjo ground. Mewacho nang'o gin jogo makoro tere kod jatend Kenya William Ruto dhi bedo nade kwan mar kura masa mar Kenya Gachagua osechako nene 2027 okawo kura gi ochimo kon mane mano wach makoro ja era mara Mogi TV okawo gazet ma Nation osom kanyo yud malong'o de kinde nitie dwa lero ne gi matut. Aya eriko ko Kizito kamana nyone makelo giko oriti masandu ka kono mag weche mag tuke nyinga Cleophas Olo jakisumo kanyo kwar mokio nyaka tsango oriti masani. Umefikiria Kenya utafanyia hii pesa? Nafikiria kulipia watoto shule, nitaendelea kucheza ndio nifikie ile target ya 3 million. 3 million. Taka kucheza unambonyeza *487 *3 hash. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Chakuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembewa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabiriyo Aria Burachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu.
ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta.